Haya, jokonagi, joluo, timuru kaka jolang'o timo. Jolang'o gima ne gitimo ne omora ahinya. Jolang'o nochukua oath kagiwacho niya, hakuna maandamano tena Eldoret. Ne giwacho ni onge ng'anyo kendo Eldoret. Nomora maber. Nikech ang'o? Ng'anyo riembo wawe kazi. Ng'anyo riembo ohala. Mane gimomiyo Kisumu nyaka sani ohala ok tim maber. Nikech ng'anyo. Wan kata ng'anyo mok marwa, wakawe kaka en marwa. Kaka ng'anyo manyocha timore ni ng'anyo ni. Ng'anyo ni onego wakonygi, to ok onego wakawe serious kaka marwa. Nikech ang'o? Ng'anyo ni nitie gik moko e iye ka mokore kare. Uwinja? Ng'anyo ni giketo ni mondo wa reject the bill, to kendo gimedo nang'o? Ruto must go. Ruto must go koro konyowa gang'o? Diere manwa ng'anyo ni Ruto must go ok nigi konywa. Kar ka koro wakonyogi nade? Mano makoni ng'anyo ni en kama okore kare. Kata ka bedno ng'anyo, to bedno ng'anyo to ni wan obus tu kidogo. To konego kaw ng'anyo ni kamarwa. Jogo otimo gimoro e kare. Ng'anyo ketho ohala mar taon mora mora. Ng'anyo ketho ohala mar taon mora mora. Ne kaka Kisumu. Kisumu onge pesa ma wuok oko. Onge ohala matimore Kisumu. Pesa onge Kisumu. Nikech uriembo gi ng'anyo. Jo Migori, be careful. Ubo riembo johala gi ng'anyo gi. Jo Siaya, be careful. Ibo riembo ji gi ng'anyo ni. Jo Homa Bay, be careful. Ubo riembo ji gi ng'anyo gi. Ng'anyo mohero keto mbele gi to wawe. Watim gik manya konyowa. Sombo mwasomo go okonywa. Sikul mwadhigi mondo okonywa. English mwawacho gi mondo okonywa. Somo mwasomo mondo okonywa jokanyanam.